Warwaki kendo ni jatend piny Kenya chako limbe mare mar ndalo 4 e gwenge mag Nyanza odiochieng' ma kiny ka ochako kod kaunti ma Migori. Oganda e gwenge mag Migori kod Homa Bay ochiwo pachgi e wi limbeno ka gijiwo kwe kod dwaro mar neno ni lokruok kokalo e limbeno okelnegi. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler mar wachni. Kar saa 8 mar odiochieng' mar tarik 28 mar dweni, ndek kalapapla ma oting'o jatend piny Kenya William Ruto igeno ne dhi piyo e kaunti ma Migori ka ochako limbe mare mar ndalo 4 e gwego ma Kaluo. Jatend piny Kenya dhi chako kod limo kar gedono mar pi e gwego ma Kegonga e sub-county ma Kuria East, ka bang'e to odhi nyaka e sub-county ma Nyatike kama odhi bedo kod romo kod jopur e kar purno ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Limbe ni mar president en chako wuoth manyien mondo project mar Lower Kuja no orum, mondo jogewa odog e pur kendo pesa odonj e mfuko jopur. Wan kaka county ka mano osechakore, wan be wachako bedo gi chenro mar gero kar ochele ma iluongo ni rice processing mill, nikech koro wabiro bedo gi mchele ma oromo. Bang' tieko romo kod jopur e gwego mag Nyatike, limbe ma jatend piny Kenya dhi rumo e seche mag midhiambo kod yawo gedo mar apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma. Apayano ma borne romo kilomita 21 e sub-county ma Suna East. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko ni oyango ni giseketo ikruok makare ka jotelogo moyier duto e kaunti ma Migori mar neno ni limbe ma jatend piny Kenya koro bedo makare. Ochilo wacho ni weche mag siasa mag kor gwenge gidhi keto tenge e kinde limbe mar jatend piny Kenya, wach mane osiko jobedo ma Nyatike Tom Odege. An gi chir ni agenda mar maendeleo ema dhi bedo e mbele, ma ka nitie wach moro mopogore to mano wabi warom e wach mopogore no odiechieng' machielo. Akawo kindeni mondo arwak president ma Kenya gi wende duto te. Ang'e ni wan gi ji mabiro wuok ka gi kacha, to akwagi ni ka gibiro Nyatike, gimi jo Nyatike thuolo gi luor makende mondo mi rais orwak kaka jo Nyatike dwaro. Josiasa ma oyier leo mopogore opogore e kaunti ma Migori wane giseloso listi mag chenro mag dongruok ma gidwaro mondo jatend piny Kenya koro otimnegi kendo gidhi chwalone e yor andika. Kaka loso airport marwa, kaka loso Lower Kuja mondo otieki, kaka loso gogo mondo otoknwa stima mang'eny, kaka loso soni, kaka loso barabara ma Masara nyaka Sori, ma Namba Kodero nyaka Miur. Jo sirikal mamalo nokawo lowo ma ji odakie to okete gaset ni en forest. Jowa modak kanyo ok osebedo gi thuolo ahinya nikech kidak e lowo mok mari to nyaka ibed ni tetni. Koro magi achiel kuom gik ma wadwa kwa rais mondo obi opog forest gi lowo ma jopiny odake. Bang' tieko limbe mare e kaunti ma Migori odiochieng' ma kiny, jatend piny Kenya William Ruto dhi timo limbe mare e kaunti ma Homa Bay tarik 29 mar dweni, kama bende jodak ma Homa Bay rite kod sironyo. Nyo waromo kaka wajumbe te mag Nyanza kopogore mana gi owetewa ma jo Kisii gi jo Kuria. Kendo nyo wawinjre ni wadhi wacho weche maendeleo. Wadwa ni sherehe gi te odhi mamuol maonge koko moro amora. To kwachung' motegno gi jogewa kaka ministers wa gi PSS wa, be gimbe ka gibo bedo gi ngufu matek e sirikal. Koro wadhi rwakogi, weche maendeleo be wadhi wacho kanyo, weche barabara, weche Lake Victoria Ring Road, gi pidho yien e wi gode. Jodak e kaunti ma Homa Bay bende nitiere kod geno mathoth kuom jatend piny Kenya e kinde limbe mare ka opoge kod chenro mag dongruok ma odhi chako kono. Oket lwasi maber e nam Lolwe mondo jowa kik thor maki gi jo Uganda. Sama apaya ibiro biro mondo mi otime mondo otieke, to wang'eyo ni wabiro bedo gi konyruok. Otiek singo manowacho kate kaka Homa Bay ka dwaher neno ni nitie factory maduong' manyalo ndiko ji te mok ni kijende kende. Ruto dhi tieko limbe mar gwenge ma Kaluo ka olimo kaunti ma Siaya kaachiel kod Kisumu kama bende nodhi chwalo chenro mag dongruok ma opogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori.